Apani dakika achiel no, mana ka nawasewache motelo. Wanyalo wacho magi duto, wanyalo timo duto manitie. To mak mana ni katiba ma wantiere godo nigi teko kendo noseketo teko e lwet ji mopogore opogore, lwet migepe mopogore opogore, lwet kidienje mopogore opogore. Ting' nyaka to kaw gi joma owinjore bed ni kawo ting' mondo kik jopiny bed ni koro ginyalo bedo kod ywak bang'e ni samoro nowinjore bed ni ikelo gach reru to gach reru mokel samoro en moro mago mana poko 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 ma kine ochop Kisumo to seche da, buora seche mathoth molo mano owinjore bed ni koro nyaka to ket rameny nyaka oko. Ang'e ni wan bende wantie kod ting' kapo ni jok osego koko kocha to wan tijwa en mani mondo wamed gi duol mondo mi koko no chopi. Koro atemo dok chien, anyalo paro kane e od bura mar Senate ne temo twak e wach mar ndara mar SGR ni owinjore bed ni chopo Kisumo, ta achiel kuom ripode mane ondiki kod ute fwambo en kaka ne od bura temo penjo od bura mar Senate kokalo kuom senators Tom Ojienda ma Kisumo to kod Eddie Oketch ma Migori. Ne gitemo dwaro mar mondo mi ng'e kuku kata tut mar wach motenore kod rieyo ndarano mar kata gach reru mar SGR no kowuok Kisumo nyaka Naivasha kadhi Kisumo nyaka Malaba. To mana ka Jay ne wache, adieri mar wach nitiere ei kuku mar winjruok no. Tinyo ka jotelo gi nosechako penjo kata ka pod ne winjruok ma kamano ok obedo e kind Kenya gi China, ne gisechako bedo kod penjo mathoth ni to tut mar wachni en nang'o? Seche ma ndar gach reru ni wuok kata ndach reru ni wuok kowuok Naivasha kodhi Kisumo, ji adi madhi hinyore e diere ka? Ji adi mowinjore bed ni ichulo? Jopiny midhi dar e kuondegi gin jomage? To odhi ringo kama chalo nade? Koro mago gin tut mag wach mowinjore bed ni jopiny bede kod ng'eyo nikech ng'e ni katiba be ochiwo thuolo ne japiny pend, pend chik namba 37 ni nyalo bedo kod dwaro mar inyalo bedo kod report ma idwaro kuom sirikal mar ng'eyo ni to ang'o madhi mbele e sirikal to ang'o mitimo gi sirikal, right of information. Koro magi duto gin gik mowinjore bed ni ipedho jopiny bedo kod ng'eyo ma koro gikone to ok wabed ni koro osigo dong' to ber malich mayudore to onge. To gini kata kapo ni bang'e to kochopo kare mobiro to nyaka to jopiny bende okaw ting' mar neno ni kapo ni nitiere kaka nitimo ohandi moro makawo siling 5 nikech ne ok inyal chulo nengo wuoth mane duong', to kosekele ibe koro ti kode eka koro gicha luorore ma koro ohala cha bedo mabup ma koro gikone inyalo tiyogo inyalo timo ohala ma koro in bende kar yudo yuto mar siling 5 cha koro inyalo yudo yuto kata mar alufu. Koro kwadhi mwakawo gigi mwaketo mwatiyo godo to piny nyalo yawore malach, ohala nyalo bedo ka gimiwacho ni koro jaluo ok en ja ohala ni nyalo biro lokore ataro nikech samoro nok oja ohala nikech nok oyawne thuolo mar ohala. Koro samoro mae e yo ma koro ohala mar kata nyalo mar jaluo e ohala no dhi neno kipimo kod kinde mokalo. Victor, kimiya one minute, kama Ken yienge godo no, nikech nitiere ywak mabiro wuok.